Erokamano kuom medo kete mana kaera mogi TV chenro ni mar rameny piny. Od bura ma Kisumu ochako chenro mar piedho jotend migepe 10 mayande ogwel kod Gavana Peter Nyang'nyong'o e migepe mopogore opogore. Jatend migawo mar omenda George Okongo emano kuonge nyim MCAs kendo nokete orindi maliet e lero gimomiyo Kisumu pod choko osuru matin. Bende wach mar gope jotim orak kod kaunti ne omienjo gino ma MCAs ne dwaro ng'eyo gima omiyo pok ochulgi. Odiochieng' ma kawuono nyakora mga jwang'no dadho ji 5 ka kiny bende igeno ni biro dadho ji 5 modong'. Spika mar od bura Elisha Oraro wacho ni bang' chenrono kamiti mar puothono biro ndiko ripot ma ibiro pedh e od bura. En chik mar assembly kaluwore gi kamati mopogore opogore mondo mi gipenj penjo ne jogo ma oyier ma dhi tiye migawo mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono tarik 21 wabiro neno ji maromo 5 kendo kiny tarik 22 chakwa keto e tago milion ji maromo 5. Tok mano komiti biro bedo kamoro mondo ndik report nikech lengo marwa en ni kapok oromo tarik 30 dweni onego bed wasekelo report ne assembly mondo mi assembly members te gimiluongo ni plenary bende wachie weche moko. Nyaka odiochieng' masani clerk mar assembly kaka ne oketo gigi eki e gazede misomo e Kenya ka onge gima waseyudo mawuok kuom oganda maoko madichungwa dhi mbele kod vetting kata madimonwa timo tijwa kaka assembly. Miyo gik moko dhi maber to en chik kendo en dwaro kendo en responsibility mar members mag assembly mondo penj jogi penjo nikech ka ok giketo gi tago maliet to samoro ok gijal ng'eyo dwaro margi kata teko margi kata ng'eyo margi e timo gigo ma oyiernegi mondo gidhi gitim.